ACC liligusia na hili. Mana kamano wadhi nyime kama oyudo ni rowere maromo 300 koro biro yudo thuolo mag tije kuom higni 3 kata mohewo kanyo bang' biro yudo tiegruok kuom higni 2 kokalo chenro mochaki ayanga kod 10 kaonti ma Kisumu kanyakla kod migepe ma ok mag piny owacho magi gin Zone 1 Kisumu kod Lake Hub. Chenro mar tiegruok ma kama osidhi ayanga kod gavana kata jalup gavana ma kaonti ma Kisumu Laktar Matthews Owili ma bende wacho ni chenro no biro miyo rowere lony madwarore e mbui mondo mi okonyie loso nafas mag tije kod bero lwasi mag timo ohala kod tudruok e sekta mora mora. Jakanyo ma Lake Hub kod Zone 1 Kisumu to kane loso oyango ni bende en achiel kuom yore makedo kod weche manjore mosebedo kaneno e mbui kaluwore ni tiegruok ma kamano biro miyo rowere lony. For at least higni 3, bang' higni 3 to inyalo dhi mbele kodwa kitiyo, lakini kineno ni idwa dhi timo gimoro tinyalo dhi timo gimoro mopogore gi mano. Kaneno ni onyalo konya grow a skills ga mar IT to be ikonya yudo tich mayot. The new tech space is changing, a lot of technologies are being introduced, and a lot of students would like, they can learn these technologies, but they don't have the opportunity, the guidance, the curriculum, they don't even have the exposure. So with a big program like this, it will help a lot. Geno se apply ji mang'eny ahinya to kata kamano ji 300 kende midhi kaw mondo mi otim mondo bi obedo tiegruok ni to maduong' ahinya en ni gin yawuoyi gin rowere ma bende nigi lony manyalo ng'iyo godo ni to dwa tim nang'o ere kaka wanyalo loso ma kata ma manyalo kelo pogruok